Isakasan bende nokwayo ng'uono e wi bedo ni ne ntiere kanyakla gi obila e kinde ma bende obila nachiwo twak gi jopiny kokalo kuom ute mag fwambo e wi tho mano mar Albert Ojwang. Chal ka gima ratiro yudore Elly kintiere kaunti ma Kisumu. Erokamano Sharon. I think tho mar Albert Ojwang nokao national limelight nikech gik moko ariyo. Wang'e maber no Ojwang Homa Bay County kuma wane gi part of broad-based government. And tho Ojwang no wuok e lwet police. Thogno no dwa shake the broad-based government. And sirkal otemo matek ni mondo orikre gitero wachni e court ma process olu maber mondo wachni okel stability in the country. Number two, case mar Ojwang oken isolated. Ja us maskcha be case ne dhi mbele. And amongst others, mamagi dhi mbele. Gima mora gi wach case ni koro sirkal, especially the investigative agencies, gibedo accountable to the people. Nyo neno ka jopiny koro penjo Isakasan en jai poa. Ere kaka odhi e press conference gi police monego beni en monono. Nyo apologize. So tho Ojwang boketo security apparatus into the national limelight. Makoro gimora mora magitimo from stage 1 to the next ineno gi jopiny. Mamano be is also a lesson ni jopiny kowuok oko kamenyo gima gidwaro to ginya yudo change. At the end of the day, life mar Ojwang ok dhi duogo, but justice to dhi bet ka joma nonege oter motwe, then ka jopiny biro yie. Number 2, gima be nyaka wang'e ni thogegi ne en very unique. Ni thogegi wuok e lwet police. Ma police emonego bed en safe haven. Monego bed ni ka in gi wach moro meringo matek tidhi yudo yueyo ka police. In fact, wan gi kuonde ariyo mi yudo yueyo maber e pinyni. Iwacho ni ka Nyasaye emi yudo yueyo maber gi ka police. To Kenya kaka oro ka police moko nego yudo yueyo te manego ji. Kore manyien neno ka wach Ojwang ni gi moko makoro medregi kelo ichwang mang'eny Kenya ka. And in fact, the government now, the police and investigative agencies move with a lot of speed mondo assure jo Kenya ni gin giketo gimora mora e yanga ni mondo justice okel. So what are the lessons? Lessons mage ma wadwa learn from these cases. Wachagi baby pendo noidwa Kisumu ka. So many youths were shot in Kisumu here. Nairobi, wadhi nyaka the last election. The last year during the Gen Z demonstration, nyithindo mang'eny nochwad bunde gi police. And gima nyaka wang'e ni police be sani koro ni sport. And nasa wacho moko ni isolated. I'm sorry to use the word isolated. Losing a human being is not an isolated case. But now, police is an isolated case. Nikech Ibro ni out of more than 400,000 police officers, nitir moko mabayo seriously. Tukoro gini keto sport ne security gi wananchi. Makoro trust moro mancha jopiny nigo gi security koro dok piny. And that's very dangerous. Nikech ka in gi wach moro inyalo konyo tero information, inyalo luor dhi ka police. Ma sirkal nyaka develop strategies mamondo gi restore public confidence to the security apparatus. Mamano nyaka gi team, and I'm very happy. Jomoko luonge ni public relation exercise, so be it. Sani waneno ka jo regional police ma Nyanza ka no dhi ko Ojwang. Mano gi team gachon. Moko ma central benya dhi limo Kariuki dalage. They are not public relation exercises geared towards restoring public confidence. Yenyewe gimoro setimore. But mano ok nyal stop wananchi from going to the police station mondo gi report case moro manyalo konyo.
Gimwang'enti wan gi polise mabeyo matimo tije mabeyo kendo gi protect wa wananchi. Wan gi polise moko matiyo behind the scene, the cyber security. Nitiere joma tiyo terrorism, preventing terrorism. To focus wang'iyo mana joma deal gi demonstration. So the police, especially the security apparatus, the government spokespeople, which I'm calling them spokespeople, they need to rise to the occasion. It is not the same environment mancha wadiere chon. One gear light citizenry, one gear light Gen Zs. In fact, the demonstration matimre Kenya ka is highly organized. The demonstrations by the investigation, duku wacho ne en ber investigator. Gen Zs gine nyaka gi joma go pitch ni mar restore and preserve evidence. To luoro margi ni oginya tero ne court because court ni be manego gi police ni be manego gi. Ere kaka wakelo wa rebuild the trust between security apparatus and the citizenry. Because at the end of the day, there are about sanino makiji police adek, including OCS. Police ariyo manyo nego Kariuki. There's about 5. And police mangeny odong oko chien koni. Mabe timo tije moko mabeyo monego bedi build trust gi wananchi. Because at the end of the day, what are security? E odigo kinyi samwane indo, samwane ndara, samakata wan malu, what are security? To gigi te matimore erode the confidence madhe wananchi. Koro nego beni kane an advisor mar security madhe president. Onego beni kata ntiere press conference kara wuno ka sabiro kata sapar. Magelo status account ni yes yenyewe jopiny no demonstrate last year. Changes ginotimre, finance bill no goal, gimoro kamoro government no loki, no timre, and this is what no wasatim. Number 2, police action, then on spot, and this is what we are trying to do. Okininga to be in the name of government spokesman, ne waloro demonstration. No. Ono go benegacha ni yes, we acknowledge, yes. Kaka Isaka san or apologized, yes. No konega bid a press conference, gi police mamba temonono. Number 2, police benenyak no apologize. Ni yes in press conference manegimio jopiny ni Albert nogo wiye prematurely negimio premature information they say apologize. Koro mage monego benegitamo build up to restore public confidence. Ni indeed yes mistake nyalo timre kamora mora because of inaction, but ntiere achiel ariyo adek matimore mondo justice obed ne joma no to be the confidence mar wananchi obedi. Number 3, I want to go back to Gimane Nduku wacho. Nduku, this thing is structural and okngia gi lens achiel. Ingia gi lenses mopogore opogore structurally. As we speak, governors wacho ni pesa manyonego migi this financial year marumo tarik 30 achiel kor kadi bedo dispensed to their banks next week. Idwa nyisa ni billions mang'eny midwa or e counties gi mondo gi implement within 1 week. Are they conduits of corruption? Are they structural? Kada bedegine gi issues monego gerne go wananchi teria the hospitals tim renadi to pesa go pod dong Nairobi. Governors wacho ni pesa ni pok odonjo bank kor kidwa or sani to account tiloro by 30 achiel. So these are structural things we don't just look at leadership. These are issues that compound our country. Unemployment is a national disaster. And I agree with you, Oscar. In fact, when go bed declared national disaster, or kata Kenya, Europe, US, tontire social safety nets, manyaka mejo pain. Wa agree, mejo pain henyore. Out of the 4 trillion budget, what are the social safety nets? Oh, watching it, yes, kazi mtani, billions, moko ket kanyo, nitire moko monego keti, uchumi odogi, social, for short term, mondo caution the wananchi. Then one give medium term, then one give long term. Tokwanyal bedo ni what do solve these issues, kwangyo one lens only. So, all these issues, nyakawa address gi amicably and all the spectrum. We have security challenges, we have economic challenges, we have even the political parties challenges.
Gen Z sani osebedo hijacked. The process has been hijacked. The social movement objective was to, number one, reject the 2024 finance bill. It was rejected. Goalpost don't shift. Ruto must go. Was it part of the objective of the social movement of last year during agitation for economic reforms? No. This thing has been hijacked by the political class across the political divide. But it's a wake-up call. We don't wish it away. Gini enadola maduong makokwa solve. 2027 is coming. Nyalo miyo our country bedo and